Nyalsomo Musa Wuoda Tieno wacho ni chenro kintiero Kwala. Freddy Kosuru wacho ni Mostajo Tele Studio. Penjna Nduku ni en kaka jakanyo mar ODM motegno kapo ni Honorable Raila osiro Ruto yiero mabiro mano mar higa mar 2027 maruto oyudo matamne mar ariyo kendo mogik ogibi weyo joluo wuoge serikal. Haya mago moko kuom ote mabende donjo. Aparo ni Nduku mula ne manyo mapiyo piyo ondie kin bende seo nitiere kadi negative and radical samoro nyalo duoko mano bende. Nduku wan pok wawacho beyond 2027 koro kadwa wuoyi gima onge sani ne wawacho ni ing'en ti gima bedo misconstrued kata ondieki be misconstrued in the same moment. Wan waonge gi UDA serikal. Wan ne UDA approach one for peace to prevail. Konya uru mondo kwe obedie. To ng'ama nyalo tamre kelo kwe onge. In that negotiation, Ruto nowacho ni onyalo chiwo chance ni jomoko mobedo so wuoyo at personal level mondo bed ne ministry. Mae kama mbadigi noyudo tich. In fact, you work Jakom one, you'd find ne Jakom ne donja iwechi nikech kore leader. Koro gimado na nyiso Ondieki en ni Ondieki bebedo gumrema aso nyisi ni ng'ama japuonj. Japuonj en ng'ama bedo machwa to puonjo ji maber. To ino kine ka iwang' ibiro kia kata gimone gi losi gimone gi kethe. Gimado na duoka nyo Sharon. 2027 pod joluo wacho. Wabro wuoye ka sane oro. Do jatend pinja jatendo ODM no sacho no biro bedo kosiro jatendo. No poko wacho mano. Wacho mano ne en o support kwe ma serikal gi sani. Poko wacho 2027. Ero kama na nyondi kitire ja. Ginadwa na goli en nikech ing'eyo jowa mang'eny siasa no mang'eny wa korgo jogi. Ing'eyo korgo jogi siasa too much. Homabay. Siasa too much. Magine ma siasa maro sijui Tam marari Ruto ni korgi. Sijui ango Homabay. Homabay must now sit down and work. Give a dondore. Let them sit down and work. Kodemoko give one good 2 years. But one maturity now we are approaching them. Ero kama na nyondi kongi na engineer